sina wenda sema kongai makata na moloko mayama beiwa ya dusengi ya na duno beiwa yitinongi ya yitinda beiwa ababa kidi kiyetu dugi kumeno kiyo sina wenda sema kongai makata na moloko mayama beiwa ya dusengi ya na duno. Tieno, Wadwa, Musa, amor kaneni, kenda amor kidugo dala. Jibiro pimoni, kaka nagolo yedhi na te gi pesa na. Adier, wala adier. Mondo manyi, mondo yudi okeli e dala ka. Ero kamano. Diwuoyo mana koda mang'ich ng'ich Tieno. Dala matin mnyibeto okone iduogo goro kinyal kata mana para yawa. Ano bondo owadu mar nyina hasi. Ne, wuke. Mama. Ya unadwa dhi e choo. Adhi mane cho aduogo. Koro kadwaro pi bachaka luongi kendo. Bwana, I told you to take a few, not the whole shipment. Ung'eyo bwana no sigo selal bwana. Ang'o matimo ugoru noma. Mama, abiro mana mondo walos weche ma. Awacho ni wuok kae. Nase kwerino kadwa nini e dalani. Ochwat ilore mos. Ino Tieno. What? Idwa ni wawuoye wat? Sani? Kae? Karwadhi, abo duogo. Kik iwe awach gik moko nego awach kae. Wuogi. Abo duogo kama rimo sedok. Obondo wuogi. Wuogi. Mama, karang'o madhi mbele ka? Wawach nyathina. Onego koro iwe. Apenjo. Ubondo to dwara ang'o kae? Weche ng'eny. Ok ojali minga pile? Ebiro ga ka. Mago mag dala. Wawinjore ni kane pok iwuok nonego timne otieno nyasi moro mag liswa mag manyasi mag dala. To karang'o gini madwarore? Mondo nyathino odong' thuolo. Waseloso weche te mino Tieno. Kata ajuoga wasegocho ne mang'eni kata sani. Ene yo obiro. Kara ang'o ga ang'o monego aiki? Gik monego iki. Were! Yo mosecho. Were! Nyathino ae piny. Joling thi. Mera, in ma intie kae? Pamela, ase gocho ne baol. En kanye yawa. Pamela bololoro ne room mo ma inyaka sim. Oloro ne? Hey. Nango? Akia. Nyasaye yawa. Ay, chuore oduogo. Prince oduogo. Ha?
Mako nini? Ongima. Dangemo mi abiro wacho ni pam yawa. Ingeni bolo sebedo ka kweny ka wuono kae moko dota ni ngata ngato sud machiegni rum Pamela. Mabeno miya warning ni ngata ngata madonje compound ka onge. Adier? Sai yawa. Kora dhi timango. Adhi temo matek mondo achopir Pamela kamenti mondo ang'ise wachno. Temane. Mi prince oduogo. Oduogo anene. Nyadusi. Kikigori no masai. Adhi nyise. Kikigori no. Kwere ma wangchieng. Kwere ma gogalo. Kwere ma Gor Mahia. Kwere ma Glonda Magere. Gonyuru nyathini. Gonyauru, yawneuru. Duokneuru sulwene. Kau gini koro mondi ng'we. Yish! Kwere winjo. Jogi losto. Ng'we gino. Su. Hari, akolo kau. Ng'we ya. Kwere winji. Kwere losto. Ng'we gino. Ng'we ya. Angome timo kae? Mana usafi matentento. Donge nyicha kono uno kadwa neno ngata kae? Wiya no wil moka yweyo buru mantie kae ki. Wepimo wiya. Okan nyathi? Ipana kegi mitimo kae? Bolo yao. Donge ng'ane od ni anamente ni giler yao. Kose? Ne. Dhi ywe dhoudi moko. Mae to erigo. Wuka. Ucho. Erokamano, Pastor. Erokamano. Wadhur. Nyamalo. An? Aneni ya matin. Itimu maber ahinya kuom kelo nyithindo e kanisa. Tanga timango. Med mana keto geno kuom Nyasaye. Gol sadaka mang'eny to wecheni biro mana yawre te. Muma maler wacho niya, mi Kaisar mar Kaisar, to mi Ruoth Nyasaye mar Ruoth Nyasaye. Winjo ka injili no odonje fuonde na di banja sura yao koso wach matakatifu ni we are Shut up. Clinton, nimona list ya graduation. Tonyingi onge kanyo. Hawi. Okay, kama nanyalo explain. Oh my God, Clinton. 3 semesters. A whole academic year. Ichula ni histo kithi school. Hawi, kikingis babagi mama pare asai. Gibronga eventually. Okinyal ngiso gipare hawi asai. Clinton, why should I protect you? Huh? Gikmoko ikwale ot? Riambo to imi riambo ma? Mbona ni kuprotect? Pastor, ai wiya dwa wil. Mane sadaka makawuono. Erokamano. Ntie kiwango mar pesa makigolo to shida ni rumo mara moja. Onge wach. Mano tabro kelo Jumapili mabiro ni. Kendo chakre kawuono adwa tuweyo bilemo gi nyithinda. Amen. Hawi, pesa no ntiere kaka natiyo godo. Aje? Nini? Ongano ngisa ni onyalo fanya. Oh my God. Winji, no wacho ni onyalo golo international collab moro gi some artist casto pesa madhi do kanyo dhi bet mang'eny manyalo chulo go school fees badong gi moko. Aki Clinton, you're very stupid and you believed him. Kila ngato ng'eyo ni onga en con artist except for him. Ino kinyale lewa. No wacho ni Donda unique to nonyalo marketa. Indeed. The only thing onga bro kao kuomi en pesa ni. Tobo chame proper. Iwinjo? Hawi ino kinyale lewa. Nado mana timo gimoro monda bed star. Gir music ni otera mbele mond fadhi onena ka uwe odni. Idwa na timango. Sawa, sitawambia. Adier. Under one condition. Wacha watanyamino. Okinyal nyiso mom kata dad about an gi lecturer Rapudo. Sawa? Promise. Promise.
Lakini you're very stupid. Mariek. Ingini ni riek ga. Mwalimu, Ruoth Nyasaye ineno mich manyamalo kelo nyimi. Akwayo ni igwedh mich mokelo, kendo bende igwedhe, kendo itelne kod familia mare. Amen. Amen. Dito, ler ma Nyasaye. Nyako, asetemo kar manyalo. Kata lo mudakeni, ane mamiyo wadu. School fee ka notame, nobira machulone. Goni erokamano maduong'. Koro gisani, abeda dwaro konyo kuomu. Asebedo gajuoka to ng'isa ni tuo machandani. Nyaka amany nyako moro masilele. To ine mane ni ka nyako masilele e gingawa ka. Waya. Mae mbaka ming'eyo. Waya wiyo kethre. Adele. Jaduong' ni nigi mon ariyo. Adele. Pinye mopaga. Iusa waya. Karan ga mana dheri moro mipidho mondo pong' itere chiro. Man gi gope. Malope. Onge gima nyatimo. Orane micholo koda gowi. Gingi mana ma oko penja kata. Nyako abro riti maber. Ling. Waya. Higni gi te napani hera. Nakawi kaka minwa. Karan ga mana mwandu ni moro mgidito tere chiro. Adele, aseti. Onge kuma nyadhi koriembo wadhi kanye. Heri adak katibu kar bet gi jaduong' ni. Otieno wuodo mera. Apenji, nyisa. Ang'o mano timoreni? Akia. Koso ni tho tiduogi chier. An gima nagombo ng'eyo. To kitho tiwinjone. Be neno malaika. Onge gima nyalo paro. Ok inyal kata paro ni niwuok dala kae kidhi lupe nam gotieno. Ok anyal. Aparo mana ka chiwo ka wiya bara. Taninde para. Nyako moro mane thiedha gi yadh manyasi. Kapenje to kono ni wane ginga kaloka. Napaka no yuaya. No kwanya ka chiegni tho. Nyathina, ok ninyal kata paro ni an min. Mama, atimo mos. Nakena erona. Otieno. Adhonde maneno kuomi gi ok gin mag pi? Ang'o manoti? Magi ok chal mag pi. Magwar chalo mana ni jogi samoro nogoyi, motong'i, kore kolutie i pi. Jo. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum man gi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sang'wen Otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chien. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Happy Sabbath kamora mora mainti arwaki e chenro mar Injili ngima. Wanasema wote wanaomwabudu warohona kweli. Lulu mag Yesu. Nyasaye kadwa ni moniter ote kamoro. Ok inyal rengo e mbele Nyasaye. Bi machiegni wawinjane wach Nyasaye. Waparni osiepena ni jalni kirwake ngimani to ngimani nyaka lokre. Yie ikaw jalimbe maber. Kristo en teko kendo rieko mar Nyasaye. Gigi duto te ne kwa timo ng'eyo kendo rwako Jehova Nyasaye to ngima nyaka koro nego bene lokore. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyathini ok en mari, en nyathi mara Giniti. To an Giniti wan mabiro nyisi gima initimo. Ok inyal kawo okang' ni kendi. Mane gima nadwaro ni mondo timre Sanju. Nyathi ma pile pile osebedo ka keto machiegni. Chakre odiochieng' ma kawuono ni, nyathino kore mar chako pogo. En ang'o motimre ni? In koro sani lokri koda. In bende paro nana nyalo timo gima chal kamano. Sanju ni litna. Yudre otego. Dichuo matimo ga arus diriyo, nyaka yudre otego machal kama. Bolo. Bayang. Karantie mana kae. Nasemanyi? Ang'o madhi mbele ka? Hey. Ne kaka uno in smart. Anyway, mano ke gima nokela kae. Aseloso ni lunch. Aloso ni gweno mowang' kaf gi mchele. Lunch? Ing'eni nyaka ni bi kae. Isepangri left right center. Tang'eni pok ichamo gimoro koro kich kae. To denyo mar adier. In obundo setera ng'wech ma iya koro dong' nono. Ang'eyo. Aseketo ni chiemo e gazebo kacha wuogi dhi chiemo.
Ameri. Ameri. Ang'o miluongo na kadhiang' kama? Ok dhiang'. En mana mapenzi kijaro. Ne wuoyi pok achulo simu. Ne. Siling mia gini pesa ni kama tenda tena. Chul simu, mago pesa ni matendo. Raul kuwa melo ya boina. Mau kata velo, mau toba. Sini mati brana mka. Iwacho ni prince oduogo, ok ni wacho oduogo. Kendo ngima ka siling. Kena winyo ni nyono mogo radar kaka jajro. Yawa, mano gima kata rech manie na mung'eyo yawa, miya belo manyien. Yae, kuwi ogwandiolo yawa. Ingeni gima koro chanda ahinya, en Pamela to lwatimre nade. To Pamela. Onya dok ni chuore ma original. Contract ma jatero oseng'adre. E kore kamano. Mera bingeni weyo chapati gi gweno ka jo pesa. Ni dok e wiu. Mane da wiu boiled kata fry. Mano to bet tek. Mano to kiot. Donge abende an kodi to idhier. Koro mbaka matini to koro iserie nyaka yanya unani mera. Anyway, gino nyakelo kokwe. Bich ka. Dhano dwa yokre. Dhano dwa yokre malweny ma jo Jerman gi Ingereza iketo mana kando. To onya dok ne prince. Dok ne prince. Ngeni weyo ice cream. Ni dhie nyuka bada. Yawa, lesinja chieno wuothe. Jaro, ing'e ni en ga gi weche mang'eny ahinya. Tera lunch yawa. Lunch? Merab donko ka mimi ama simu sani. Merab. Merab yo. Jaro, sling mi achiere misungri nago. Merab bingeni pesa na somo singal fariu mi abor. Bingeni pesa na kwane ka. Roya chigni rom. Chesa yin kare. Panya ta kwanyo ka pesa ko. Ngi ka go deals ma serious mo pesa ko nin ka. Adele. Waya weri koda. Abiro mana kwa ing'ono nyathi owado. Ng'ono ok nyalo somae. Ok nen herona. Nomiya mana loka joka chuoga manotho riemba ne ok anyanyuol. Dakisega wachona. En higni mathoth. Nawe ni wigi osewil, ni wiye osewil gi wachni. Nuk ang'e ni gini bochier kendo nyathina. Ero koro wiyi ok owil. Do timo nang'o? Akia Waya in manyaka itiekri kode. An gi plans mopogre gi ngimana. Ne pod ionge gi paro mar wuok chula ni. Dipo ni en kijana ni momiyo koro idwa wuok chula. Akwany. Kijana ni. Emomiyo ok idwara. Adele, kijana ni ok duogi. Pod an gi geno. Geno mane? Yidhi go gokinyi. To sani en sadi piny osenuang'. Kijana ni ok bi. Chal ni gimoro timre negi. Gimotimore to onge. Iwinjo? Seche moko ne giwinjo ni bich moro rech use maber. Gidhi uso kuno. Ang' ne giwuok godhiambo kino donjo gokinyi. Awaya ok aparo. Chunyi chandore kama. To seche moko ng'ama chunyi chandre ni. To sechamo kuoni o kuot kabul. Kolo lake go leng. Obete tie yago moro go mbaka mos. Nto kech kaika. Waya winjo karemo kaya. Wadhi otwa dwa chiem. Kawinj kech. En rum ne.
Naloro negi oko. Simbe be an go. Yes. Why no poco chope ite? Okay. Kwani ere akwany? Akwany? Odong dalagi. Dalagi? Osimbo bich loka kocha. Kari mane korgi? Nyadose, ang'o matimre? Ang'o momiyo jogi lorona kae? Pena bonyisa ni Prince oduogo. Walo kech ngima. Prince? Ati Prince oduogo? Ongima nade? En kae? Hello. Chikna itie gik ma ji wacho nam kanyo te. To ng'at ma dwa suto dhoge to wabro deal godo. Sawa? Kana senyisi, walo kech ngima, walo biro. Mondo mine chenroni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.